mawacho kaka jodak tudre gi landlord. To nitie responsibility mar jodak mar landlord. Koro wan gima timo maduong' en mar puonjo jodak. Wanyisogi ni kaka jadak, mae gima onego bed ni timo, to mae gima onego bed ni ok itim. In kaka jadak, your responsibility maduong' ahinya en ni ichulo rent, to bende ing'iyo kuma idake no mondo kik iketh od landlord. To maduong' ka nitie dispute, to wang'iyo ka dispute mantie ni en wanya konyo nang'o, wanya timo alternative dispute resolution nang'o mondo ji oyud solution ma sustainable. Koro ahinya ni ka nitie dispute mantie kind jadak gi wuon ot, to kaka kara wabiro to wabet piny to wawacho ni to shida ni kanye, to wanya konyo nang'o, to wanya yudo solution e yo mane, alafu ji winjre to koro ji dhi mbele gi dak maber. Lakini gima duong' en ni landlord ong'e rights mare gi responsibility mare, jadak bong'e rights gi responsibility mare, to kila ng'ato ka ng'ato otim gima onego bed ni otimo kisheria. Ka nitie tugruok moro, ka nitie ywaruok moro, to wabet piny to waloso kaka jok madongo, kaka jok mong'eyo sheria, kaka jok mabe dwaro kwe kuonde mwadakie. Kuonde mag dak gik moko ja timre, ranyisi yudo ka samoro ng'ato nokawo loan moko kumoro kato e jo bengi.